skunde mago mag nasar ma bende untiere godo ahinya chenro mano mar ndiko jopuonje e tich gi mamoko. Kata kamano Awiti kwa dhi nyime koda twak marwa bende walose na kotenre kod chenro bende untiere godo mano mar tiego training gi capacity building mago mag ECD teachers. Akede gin partners mage kaka county ma Kisumu musebedo kulaloru godo mar neno ni jopuonj mag ECD bende mi tiegruok moromo ahinya kinde ma bende gichwalo somo ne nyithindo. Erokamano. Wan gi partners makonyowa weche mag nyithindo gi. Wan gi partner miluongo ni Cheshire ni gin gikonyowa weche mag special need education. Ing'e ni nyithindo ma wantiego nasari ka samoro nyathi nyalo bedo gi problem moro to japuonj samoro ok nyal ng'eyo, koro weni samoro nyathini is not interested in learning to kamoro nyathi is challenged pok obedo discovered. Koro ma Cheshire konyowa arrangement mantie kanyo for identification of issues mantie. Wan kanyo gi Play Action International ma en organization moa London, England kocha. En okonyowa issues mag ng'iyo playground gi rules and regulation mwatiyo gi playground mwaketo ne nyithindo. Wan ka gi company moro miluongo ni Straw join ma okelonwa water purifier ma ensure ni ka nyithindo nitiere school to pi ma gimodho, nikech wan gi boreholes, wan gi tapped water and all that, waseyudo ni pigego moko nitie manyalo bedo gi challenges. Jo Straw timonwa purification kendo nyithindo morgo saidi. Wan ka gi KMET mang'iyo issues makonyowa issues mag child care our centers. Wantiere gi partner miluongo ni Eidu ma osekonyo train wa teachers on digital learning. Koro Kisumu half the put in under pilot to wasechopo we have trained half of the teachers under digital learning. We feel within the next 1 year we'll be able to launch it out. Mondo every child mantie Kisumu ma kata gadget makoro wabiro miyo gi as learning material, digital material bedo part of materials mwamiyo gi mag somo. Wan gi Plan International mose konyowa a lot loso weche mag infrastructure. Wan gi UNICEF makonyowa loso policies and regulation magwa mag ECD, and the least one tiego mabor kabisa. So one very grateful as a county government for these partners, nikech ka ok ginyal konyowa kaka gisetimo ni to wanyalo kawo muda mang'eny saidi mondo wachop kama wasegike sani.